Ewi wach mar rowere, en rowere mosebedo kasundo piny owacho nyiso mor magin godo. Tok jatend piny William Ruto wuoyo piny owacho sirikal kendo tero jotend migepe duto pacho. Rowere go wacho ni ma en loch margi mar ariyo ma Ruto timo dwachgi. Mokwongo ne en lwaro paro mar chik mar omenda ma higani. Kaka Simfros Okinda lero, rowere niano pod ok oromo kapod giketo listi mar ariyo ma gidwaro mondo piny owacho otim kamoting'o tero jatend piny owacho pacho. Mana dakika machuok tok lendo mar jatend piny William Ruto, rowere nochokore e mbui mar X kod kuonde mopogore mar twak ewi okang' mare mar wuoyo oko tend migepe duto. Thoth rowere gi onyiso mor ma gin godo ka giwacho ni ma en loch margi mar ariyo ma sirikal timo tok ne sirikal wito oko paro mar chik omenda ma higani. Erika Munga Muholwe mong'ere kod nying mar Amerix e mbui mar X oketo listi mar moko kuom gigo ma Gen Z pod dwaro kuom sirikal kamoting'o chugo duol mar IEBC, luongo jood bura, duoko jambetre mar Amerika thurgi, kwajiwo rowere mondo bed akicha e chopo kare dwachgi. I want to tell the governors that now when we are done with the national government, we are directly coming to you. You must be accountable for the public. You must be accountable for the voters who voted for you in, because you are answerable for us. Rowere go bende onyiso dwaro mondo jatend piny oriem jatend jotend migepe Musalia Mudavadi ma giwacho ni lemo mare onge kata e pend chike ma pacho ka. Gidwaro bende mondo jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende mondo luw bang' jowadgi kendo gwe tawo. Kaka joma chal ni koro tawo sirikal gi oko, rowere gi bende osemone jatend piny yo manyien mar yiero jotend migepe kamoting'o duoko piny kwan jotend migepe nyaka ji 15 kende, deo dhoudi duto ma pacho ka e kinde welo ka jotend migepe mibiro yier ojiw mondo ti matek. Moko kuom rowere noloko wach ni gir tugo kendo loso pichni mag gedo ji e mbui, ka moko kuom gi ne tiyo gi pichni machon mag jotend migepe e nyiso gi anyali. Mana en jatend migawo mar Apeyni Murkomen ne ok otony. Thank you, Mr. President, for taking action to such a sycophant called Murkomen. Murkomen alikuwa ametutesa sana. Anaongea na brightness. Hadi anaenda kwa TV anasema saa yangu nilileta from outside the country, belt, nini. Yani alisema hadi boxer bwana. This is unfortunately a CS, a minister of this country talking such nonsense in a media. And I want to say, kini Murkomen anasema rudi field ya law. Enda unda law farm yako ka huko baada tukutaki hata MCA huko Elgeyo Marakwet utapata. Rowere koro singo mar bedo akicha ne chenro duto ma sirikal chano timo. Simfros Okinda, Ramogi TV.